To ka wacho ni warom, taneno ka gi hepa hepa. Governors omedo kaso lweny margi kod sirikal mamalo ewi chenro mag kaontis ma sirikal mamalo pod tayo. Tinende ni gidwaro mondo od bura mar Senate olok chik kendo miyo kaontis teko mar tayo chenro mar keyo teko stima e pacho ka. Chenro mar keyo teko stima e gwenge ma pacho ka osebedo ka itayo kod migawo mar teko kokalo e bad migawo mar REREC, gino ma governors koni odhi ataro mar chik. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino ni kod mathoth. Sirikal mag kauntis otero lweny machielo e dhod sirikal mamalo bang' seyo sirikal kuom ng'wano omenda duto mar tayo chenro mar keyo teko stima e pacho kae kendo weyo kauntis ka gwonyore gi pado. Governors lero ni chik matayo chenro mar keyo teko stima e pacho kae yango ni sirikal mamalo kod sirikal mag kauntis onego pogre pesa mar tayo chenro no, omenda ma sirikal mamalo osebedo ka omoke. Despite the Constitution and the Energy Act 2019 assigning county governments the function of electricity regulation, that is planning and development, even in commercially available areas, county governments do not have direct access to the rural electrification program fund. Riwruok mar Governor COG kwayo senators mondo tim lokruok ne pen chik matayo chenro makamano kendo keto chenro mar keyo teko stima e bwo counties kwayo ma senators orwako. The COG urges Senate to consider amending the Energy Act of 2019 to expressly provide allocation of REP levy to the county governments. We want to inform you that this has already been done. Our clerks have already gone ahead. They have already made a draft for amendment to that Energy Act. And we are going to be considering it next week. Counties bende seyo sirikal mamalo kuom weyo negi ting' mar chulo gope mag teche mag wang' apeyni e bombe madongo ma pacho kae, wach ma giwacho ni onego ting' kod sirikal mamalo kod sirikal mag counties. Lighting is conceptualized and implemented at national level, and then the electricity bills are passed on to the counties. Recommendation by the council is that intergovernmental agreements between national government and county governments should precede any street lighting projects. Dwaro makamae biro e kinde ma governors osetero jood bura e doho ewi omenda mar kongo apeyni mong'ere ka RMLF. Dwaro makamae bende biro e kinde ma ogai mar ODM Raila Odinga dhi nyime kod goyo debe ne chenro mar miyo governors omenda mar NGCDF kowuok e lwet jood bura. Mana kaka muma yango ni gimoro ka gimoro ni kod kinde mare, riwruok mar Governor COG neno ma kinde maber mar mako sirikal mafuanda kendo pong'o odher mag counties. Mabiro bang' COG nyiso od bura mar Senate ni gidwaro mondo omigi teko mar keyo teko stima e pacho kae, tich ma osebedo ka itayo kod migawo mar teko e sirikal mamalo. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.